Bang' ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga bedo achiel kuom welo midewo e kar jot mar jatend piny e boma ma Nairobi ka e limbe mar Kingi Charles mar adek, jo-Kenya koro golo pachgi e wi okang' ma kamano ka mamoko nene kaka okang' makare, moko bende ok oyie gi okang' ma Raila okawo. Walter Nyambaga miyowa lerno. Ndege momo kod auka kowuok e piny India nyaka e lap mar ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport, Nairobi. Kendo kawo thuolo machuok to ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga chopo e kar jot mar jatend piny e kaka achiel kuom welo modhial. Odinga moten kod jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi ineno ka bilo wach kod jagoro mongirore Dr. Raymond Omolo e kod Alfred Mutua e kinde mag bilo juis mamuol bang'e oyogore kod Kingi Charles mar adek e ka otene kod jatend piny William Ruto. Ing'eni King Charles en ema otelo e piny mangima ma Mose Musa kende no oromo kelo ngima manyien iri. Iwinjo gini? Mano adieri mar Nyasaye. Omiyo bed ni nyadhi omoso ruoth King ma bende an gadier nyaka bed ni giseng'erego chon. En gima duong' ne Kenya kendo gima duong' ne en owuon kaka Raila Amolo Odinga. Kendo en gima duong' ahinya ne William Samoei Ruto daktari. E gino ma jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka ogolo e dwonde ni Raila ne ogwele e nyasi mana kaka ne ogwele e nyasi mokalo mar chal kor lwasi. At the level of Prime Minister, former Prime Minister Raila Odinga, I can tell you some of us are on a standing list because of the previous offices we held, right? That we would be invited in the event of an important state guest like His Majesty King Charles III. So it should not be seen beyond that. Just, This is, yeah. Just like His Excellency was there during the climate change summit for a dinner. The Prime Minister was also there for a dinner. Yeah. Myself and His Excellency were not there. We had other engagements. Limbe mar Odinga kendo gwinyo lwedo kod Kingi Charles en gima moko kuom jo-Kenya opako to moko kwedo kaluwore kod chung' mare e wi yango tend William Ruto. Gima nyaka ing'e maber ni politicians ok gin enemies. An bende nagomb ni chieng' moro achiel kata ka wendo biro to wanyiso achiel kod hera mar oganda. Raila kanodhi kachacha, he was just showing a sign of unity for other people to follow and also how to honor the king himself. Josiasa ma Kenya Kwanza bende ogolo chung' margi e wi limbe mar Raila e kod Kingi Midhiambo Manyoro kaka wendo momi pek. Koro ne gima koro timore ni ineno ka jaduong' koro dhi chiemo gi jaduong' wadgi e State House. Joma go dhogi kata achiel kuomgi nyoko ne kata e dhorangach. Be ok oluonge ni bi wadhi wachiem. Iwinjo gigi? It's quite painful. Koro mano nyiso ni mondo wadog chien mondo wang'e ni kapok gimoro owuok e dhogi, nyaka icheck gimiwacho. Kik iwuo awuoya aoyaye. Wan kaka joluo monagi, nyaka wabed joma oherore. To king'iye kisiasa nyiso ni bedo ne kacha nyiso ni osetambua oseyie ni Ruto e president. Magi timore ka jalup jatend piny Rigathi Gachagua manyoro ikni e pinje ma oko to ne ok one twang' mar lawe machiegni e kata odoko ni ne opuso weche moko mar chiko tegu e rangach mar kar jot mar jatend piny. Lakini nimepanga hiyo Ikulu, nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pale, kila mahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu, wakionekana tu karibu naambiwa. Nenore ni president ne oore oko koseng'e ni king biro mondo kik owuo marach. Ing'e ni onyalo wuoyo mowach wach mag mau mau ma ing'e ni macha royal king. Royal king nyaka ti nyaka kete ikete imiye nyadhi madwarore. Ma oweyo ka jo-Kenya ni kod puonj maduong'. Kenya ni e direction maber, the best mwanyalo timo en ni jothurwa ta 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 otim gima nyon president otimo. Dhi chiemo gi Kingi. Gin be koro gibi gichiem gi Ruto kendo gibi ginyier gi Ruto mondo maendeleo odonj e piny nikech nyiero ema kelo dongruok. Nyasi en nyasi, kata mar choko ng'wen en nyasi. Jodongo nowacho ni ka wendo odonjo to jodala chango. Jo-Kenya ochango e yor demokrasia kendo ogo okang' mar nyiso lony, chia kod bidhruok e kinde limbe mane otimore ka jot mar jatend piny kod ruodhi kanyakla kod jodito mag Azimio to kod Kenya Kwanza. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kwawuok e wuoth mar Kingi Charles mar adek, jonjore ochako